familia miche gi miche koro biro nindo oko e koyo bang'o oula mokel kod koth machwe mang'eny e gwenge mag Ahero e kaunti ma Kisumu. Jodak ma kono wacho ni oula no ochako donjo e miere gi saa 8 mar otieno ma Jumapil, mochunogi mondo giwuog ka gimanyo kuonde ma ginyalo konyore. Oula ni biro e seche ma koro jopiny osebedo ka kwayo piny owacho mondo mi olos yawo ma koro Soin mondo mi ogeng' aora Nyando kik muom. Cham manitie puothe kod mwandu mamoko mapok kwan gi ong'ere bende nokethore ka koro jodak chich ni aora Nyando nyalo muomo ponono ni koth mapek masani dhi nyime kod chwe omedo dhi nyime gi chwe. Piny owacho oseketo chenro mar chiko pi yawono mondo mi odonje pewe ma Kano ka irito gari yawono. Whereby flood imeaffect watu wengi kabisa. Ukiona watoto waliraushwa asubuhi waamke kutoka saa 11 watoto hawajakunywa nini chochote saa 4. Ikuwe nguo, ikuwe yani hadi plate imeenda. Serikali tafadhali, kama inawezekana mtume hata watu wa Red Cross wasaidie hata watoto. Blanketi hakuna, vitanda zimeenda, hadi nyumba hakuna makao. Tafadhali tusaidie ili tuweze, hao ndio viongozi wa kesho ambao watawasaidia mkizeeka.